Misawa nyakoro mokejwang kamoro mora maintiere warwaki magi gin weche manyien mag Migago kamoro mora maintiere ageno ni iriyo e yo moro makare kendo nyaka sani intiere e yo moro maber ahinya mar yudo weche manyien makoro biro ni achiel kachiel kowuok e Ramogi TV chenro mar Migago to motelo ne mago bende matimore counties mopogore opogore wawuod thuond weche. Ote mag lit gi kuyo medo donjo kwa kuom jotelo kod jokenya mamoko kaluwore kod tho mar manen jatend migawo mar somo George Magoha odhiambo manyoro. Romo mar jod bura odonjo odiechienge mar adek Mombasa kapod giramo mar chungo chenro nyaka tiek wach chwalo negi omenda mag CDF. Bang' timo investigation wafwenyo ni ji te mane gi diarrhea diapni ne okawo pi e river moro miluongo ni aora miluongo ni Magadi. Migawo mar thieth ma Kisumu osechako chwalo yedhe ne jodak maseme tok muoch tuo ambololo. Machegni nyakora mokejwang mondo yude weche manyien e yo makare. Nyinga Cleophas Oloch kakoro sani beni tudi kodwa e yo mbui mano e Facebook, Twitter kachiel koda Instagram tudi kodwa Ramogi TV. Wantiere live e Facebook kata koro follow Ramogi TV e yuda weche manyien kaka biro ni achiel kachiel ka intiere yo bende yudo wakache mbui moro mar YouTube @Ramogi TV. Ote machok bende orno sani mondo mabed kod ng'eyo ne yudo chenro ni ka intiere e gwenge mage. Weche manyien chako sani mago maga Migago e Ramogi TV. Speaker mar od buch county ma Kericho man Laktar Patrick Mutai koro lieko ni nitiere jogo mokia ma koro buogo ngimane kano loso kod jofwambo e ute fwambo pogore oko mar apise mago kwach kich. Mutai owacho ni jogo mokia osebedo kaloe nyaka oko mar dalane. Kaluwore kod Mutai, Jumapil tarik 22 dweni geche mathoth ne oluwe noluwo gache otieno e seche go bende kano wuok e boma ma Nakuru kodok dalane mayudore e kaunti nogo ma Nakuru. Jatend kweth mathoth e od buch kaunti ma Kericho Philip Rono bende koro nolero kano wuoyo kanyo kod achich mitudo kod buogo ngima speaker mar getesendo obila ma Nakuru nonyiso gi gik mathoth maonge ndachgi. Apisa mochung'ne timo nonro e wi tim jore makamagi sub county ma Nakuru George Momanyi bende koro nigi ler mathoth. Kujua nia yao ilikuwa nini. Na walipoona wale wafanyikazi wangu pamoja na security wangu wa nyumbani wakatoroka na wakapanda gari wakakimbia. Na tumejaribu kuuliza maswali mengi, anaongea mengi. Anasema mara alikuwa sehemu hii, alikuwa amekuja Njoro Masishi, mara yeye ni afisa ya serikali anafanya uchunguzi, ako na assignment sehemu hii. Mara anasema alienda kulala kwa rafiki yake aliye karibu kule Ichaton. Mara ukiona yeye yani ile maongezi yake hayalingani. We don't know the motive, and we would like to know the motive and the reasons why somebody who is impersonating as a police officer is trailing our speaker for 2 days. One suspect was arrested yesterday, and we are carrying out investigations on how much is involved in regard to the allegations made. Kowuok county ma Kericho nyakora mogejwang yuna mondo miyo koro mi report machielo kama ido kanyo ni chenro mag gweyo oko kum mar nek e penchi koro goyo kang machielo mano bang' nonro mano tim kod duol makedo ratiro mag oganda e pacho kae yango ni thoth jogo ming'ado negi buch nek e doho onge kod ng'eyo e chenro mag doho. Report no bende oyango ni thoth jok ming'ado negi buch nek makamago gin jogo masombgi weth kendo yuto margi bende ni piny kamoko bende onge tije maungirore. Kaka jafwambo mar Chris Owino leronwa, riwruoge makedo ne ratiro mag oganda owacho ni kum mar nek rocho ratiro mar ngima kendo onego wite oko. Higni 30 nyaka ne piny Kenya kete tim kum mar nek e kinde mane piny owacho ma duond bura mar KANU odeyo Hezekiah Ochuka chenro mag gweyo oko chik makamano e pacho kae omedo mach. Nonro matinende ma ogol kod riwruok makedo ne ratiro mag oganda e pacho kae Kenya National Commission on Human Rights yango ni ji mohewo 6,000 ni e lai mar nek kaka kuma oseng'ad nigi gi doho. Nonro makamano lero ni 43% mag joma ne ong'ad negi buche mag nek ne onge kod ng'eyo moro amora e wi chenro mag doho kaachiel kod kaka buche go ne itayo. Nonro no bende lero ni 2 e wi 3
Magi bende ne osomo mana nyaka e klas 8 kende, ka atamalo 79 to ne en gi yuto mapiny. Gino ma riwruoge ma kedo ratiro mag oganda e pacho kae lieko ni thoth joma imiyo kum mag nek gin joma ochando kaachiel gi joma onge kod somo mamalo. When they committed their crimes, they were relatively uneducated, they were comparatively poor, they were in low-level precarious jobs with little financial security. It is discriminatory in nature. Its application is discriminatory and targets those from disadvantaged backgrounds who cannot, in most instances, afford good legal representations, have poor knowledge of the legal system. Report makamano bende omieno bad migawo mar obila kod tilo mar chuno moko kuom jotwech mondo oyie kod ketho mag miriambo. Jakom duol makedo ratiro mag oganda e pacho kae Roslyn Odede wacho ni kaluwore gi weche mag obila chuno jomotwe kod ketho mag miriambo, kum mar nek inyalo tiyogo marach e kawo ngima joma onge kod ketho. The death penalty is irreversible once it is meted out. Evidence has indicated that there has been instances of miscarriage of justice, and this normally occurs, and it's possible to kill innocent people. Atamalo 24 mag joma ne ongan negi buche mag nek sayo bad migawo mar doho kuom wito oko kwayo margi mar bedo kod okil e kinde ma atamalo 27 to ne wacho ne otuon gi jalok weche e dhok magiwinjo. Nonro mane otim ne ute twech maromo 12 ma pacho kae dhi nyime kod lero ni kata odoko ni kum mar nek en kuma onego mi joma oyud kod ketho madongo. Atamalo 54 mag joma ne oseng'adne gi buche mag nek e pacho kae ne oyud kod ketho mag mecho gi ang'enge, kata atamalo 43 kende ema ne oyud kod ketho mag nek. Because you have the death penalty for more than the offence of murder, actually what you find is that many people find themselves in the category of being sentenced to death for offences that may be considered really simple robbery, because the ingredients that are needed to become capital robbery are quite broad. Duol mar KNHCR onyonore ni kum mar nek nyaka wit oko nikech odhi ataro kod ratiro mag jopiny. The right to life is a fundamental right, as we all know, and is enshrined in several human rights instruments. And therefore, it is imperative that we as Kenya live up to our international commitment to respect that right, irrespective of the circumstances. Duolno bende opimo chik mar ng'ado ne ng'ato buch nek kod chulo kuor, gino magiwacho ni ok en yo maber mar chiwo ratiro ne joma oyudo hinyruok kata lalo anyuolagi. Revenge is not justice. Revenge in the form of death penalty only perpetuates violence and suffering and weakens the very, very concept of justice that we are trying to achieve. Chan bende oyangore kaka achiel kuom gigo mamiyo jopiny donjore e weche mag njore. Atamalo 72 mag jogo mane oyud kod ketho mar nek kod kuo mar ang'enge ne otimo kamano ka gin kod geno mar yudo omenda. Geno nitiere ni piny Kenya dhi riwore kod pinje mamoko e piny mangima e gwetho oko kum mar nek. Kinde osechopo mar wito oko kum mar nek e pacho kae nikech orocho ratiro mag jopiny. Mayen kaluwore kod riwruoge mag kedo ratiro mag oganda e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Crispin Owino kuom ler machalo kamano. Kamachielo wayudo kanyo ni riwruoge matero jotije udi e pinje maoko, jokanyo kod kembe mandiko jotije kanyakla kod kembe machiwo tiegruok mag yudo ng'eyo kaka inyalo taa tije mag udi. Okoni piny owacho oyie oti kodgi kanyakla e bero sekta margino. Doho ma Milimani bende yande ochungo chenro mar tiego kendo chwalo nyiri madhi tiyo e pinje maoko bang' achiel kuom kembego chwalo ng'ur e doho ni kuonde tiegruok moko ok oluwre kod chik kendo tiyo kod oledhi e chiwo oboke mag tiegruok. Kembego bende ywak ni yuto osedok piny nyaka ne chungi chenro magi kendo ok osebedo mayot ne jogo duto ma bende osebedo kanyo ka tiyo e pinje maoko. The industry has been developed by a lot of challenges, and this forum was ideally mapped to try and bring sanity and to try and get recognition, all right, from the government and try and create a good working relationship
the government. It is not just about who are in court because of NITA, because of NEA. The government is losing billions. They will not, maybe, unless they work hard with us together, they may not expect the same remittances as last year and today, because we do not know how the outcome of the court case. And we do not know, even us, if we engage the courts, we do not know what will happen. Sisi kama recruiter tumewekwa upande wa nyuma, hakuna mtu mwenye anatusikiza, sijui shida iko wapi, kama ni viongozi ama wapi, lakini sisi tunaomba serikali ya kwamba vile mlisema kwamba nyinyi ndio mnasikiza kilio cha wanyonge, tafadhali sikiza kilio cha recruitment. Mostly tuko na wasichana ambao wanataka kwenda kazi, na wengine wao wanangojea, hata wengi walikuwa wanangojea hata walipe school fees na the first salary ndio waingize watoto wao shule. They are all stuck. They cannot do anything, they cannot go anywhere, we cannot process anything because of the court order which came up. Nyakoro mogejwang ogeng'o chendo adhi nyaka imbo mar piny Kenya wadhi nyaka county no ma Bungoma. Apisas mamine ma ok tin ne 400 mawuok e county ma Bungoma ne oromo kod apis commissioner ma county no ma Bungoma kendo loso e wi pek magikale kaka apisas mamine. Ka hotel negi kod komanda mag apisa e county ma Bungoma Francis Kooli, apisas go wacho ni romo no en mar jiwo tudruok makare kinde apisas madongo kachiel kod bende matindo kendo nyayo tich makare. Kooli no medo ni apisas mamine kale midhiero mang'eny kinde magi nono buche mag kit chwech ma opogore. Olero ni sirkal oketo ndamo makare mabiro neno ni apisa ka apisa mar obila mamiyo oyudo kony e wi midhiero moramora magikale ka gitiyo. And we've been going on with our lectures in our stations and other trainings to capacity build our officers. And we initiated this process a long time ago during police reforms. The only thing we've not seen here maybe bring a big number, a large number like this one today. But actually this is done through initiatives that we can come in partnership with other government agencies and also non-government organizations, where we've adapted a way of actually passing a message and sharing so that we see how we move forward as a team. I know that we hardly take time to interact with them, but this is a good start so that I can hear from them. They can also hear from me on what we expect them. I believe that our interaction will be not only an encouragement in their day-to-day duties, but also in their personal growth on a day-to-day basis. One of the challenges that we face as women officers, we have cases like defilement, where we take them to court, and after some time, the accused disappears. So we are having problems of defilement most of the time in this area of Bungoma. Nyakora mogejwang waduoga kaluo kendo kora the county ma Migori. Nok mar yath kod muya mano oxygen okwako hospital maduong' ma Migori maong'ere kaka Migori level 4. Ma en kaluwore kod report ma wiye mane ogol kod komiti ma ochung'ne thieth e od bura ma Migori kaka Jojuma koro miwa ler mathoth. E okinyi mar tarik 23 mar dweni, MCS go mantiere e kamitino ma ochung' wechego mag thieth ne otimo limbe apoya e kar thieth maduong' mar Migori ma bende ong'ere kaka Migori Referral Hospital. Limbe margi e kar thiethni ne en manoero mar yango kaka chenro mag thieth koro dhi nyime kaachiel kod midhiero ma bende okwako kar thiethni. Almost third quarter has started and is almost ending. The procurement programs have not been opened here. Something that is seriously harboring this department. E lipot margi ma wiye bang' limo kar thiethni ne oyango ni kar thieth maduong' ma Migori nitiere kod midhiero mopogore opogore ma oting'o nok mar pi, nok mar muya kaachiel kod kata yedhe. There's a problem of drugs here, but I'm being told that they are using their internal mechanism to ensure that they have, because KEMSA has never delivered drugs here. So they are using the departmental, I think, voted. I don't know how they are handling it. There is a challenge of water here. We've been told that the pumping is done from the other ministry, that is Ministry of Water. And the hospital here needs around 80 to 100,000 liters. Because right now there is only a number of patients
that they can admit here. Currently, the facility has an oxygen plant that is broken and is under the maintenance process, and we hope that within a few weeks it should be running. The process of rolling out procurement, and in the next few weeks we'll have drugs taken to our hospitals. Nok mar joti kaachiel kod yore ma itiyogo kod omenda e migaoni mar thieth bende gin moko kuom gigo eko ma kamitini dwaro mondo koro ng'i malong'o. Staff shortage, I think with the waziri here in the cabinet, they will propose. Ours is to ensure that it is budgeted for, and we have certain areas, hata kama sio yote, certain areas that we get proper people put in place to help our people. So the finance department, and we have realized that there's certain things will have to be done there. If it is digitalizing, accountability of the digitalization of those finances must also be done properly. And we are in the process of ensuring that we make this place as comfortable as possible for our patients. Ndalo achiel bank kamitini ne golo report margi moyango midhiero mopogore opogore ma okwako kar thiethni. Apisasgo e migaono mar pi ne olimo kar thiethni kendo ne otieko midhiero mar pi osiptalni. King'iyo osiptal kae tangi mwango en 100,000 liters mating'o pi to distribute osiptal. Osiptal ni tiyo gi pi about 90,000 liters in a day. Manyiso ni kapo ni breakdown obede matin along the lines to aloro pi to iyudo ni pig chande tiyo barum ma onge storage malong'o. Koro sama weni wasetimo assessment, wadhi loso a supplementary budget nikech hospital water is very very important. Bang' report mabende ne ogol kod kwethno mar MCS mantie kamitino moch wechego mag thieth manolimo kar thiethni. Kweth mopogore opogore mawuok e migepe mopogore opogore e kaunti ma Migori ne olimo kar thiethni mar ng'e midhierogi kendo ng'e okang' ma inyalo tiegi godo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya Jojo makom report moro maler makoro bende isekelo kanyo yo makare kendo koro nyaka sani wadakawo yueyo mokwongo kosekalo kanyo dakika 17 tok 7 mara odiochieng'. Chenro mano kelo sani en weche manyien mag Migago. Moko kuom ote mano wacho ni yor makikono yueyo machalo nade, tin gi paro machalo nade bende kotenore kod weche manyien ma obedo kacha ka wakelo ni are orom kanyo saa 7 e chenro ni mar Migago e Ramogi TV. Adakalo mane ote matin kanyo kapok bende wakawo yueyo masani wakalo kanyo. Rezo Dizo wacho ni antiere Mombasa kama jogi ogomeni usiepa aluo chenro achiel kachiel. Erokamano ahinya Esbon Otieno Kajuluwa Thorego aluo chenro achiel kachiel. Flosianet chopo na makare kan Siaya Town. Omosh Ziech wacho ni awinji kantiere bondo kae. Minzonia bende wacho ni aneno maler kan Kalangi. Winnie Weda wacho ni an Kiambu Nairobi bende koro ayudo weyo moro makare. Awinji maler kan Sigoma Uranga lawi. Erokamano ahinya Wuod Gabi Ouma ayudi maler kan tie gwengego marangwe. Medoro otinya kwa Ramogi jwang bende miwa pachi kote ko twak montiere godo mano odiochieng' ni maka wuono ka wantiere kae weche manyien ma bende wakelo ni achiel kachiel. Koro kiketi mabor iketi mana Ramogi TV waduogo bang' kao yueyo makao sani ka waduogo weche manyien pod nyime. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kind osiepe ariyo. Jiteng'i neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi ng'at mabo kendo Pragia, ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma okineno sigana mar hera motwere mar kumkum Bagia. Okanyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum Bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Chieng' maraboro Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin, gweth mar koth, kendo bang'e
oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Washindi wa Shabiki Jackpot Mbao wanaendelea kufaidika na kuinua jamii zao kutokana na ushindi wao. Bwana David Tanui ni mmoja wa washindi wa Shabiki Jackpot Mbao. Ameendeleza biashara yake na kufaidi jamii yake ya Kiptororo, Kuresoi na Nakuru County. Sasa kanisa ndio nilienda kurudisha shukrani huko kanisani. Nikawajengea jiko. Pia wewe waweza kuwa mshindi kama Bwana Tanui. Tembelea www.shabiki.com ama tuma neno SJM kwa 29063 ili ucheze Shabiki Jackpot Mbao leo. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial *811*447# to get My Family is Blessed. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on! View Sasa. Successful, popular, lovable. Nyakora mag jongwa siduogo kendo watiere kar kae ka wadhi nyime kod kelo ni weche manyien mabende muoche kor gwenge mopogore opogore to koro nyaka sani wadhi nyaka kadho adh nam chumbi. Jod bura gikone koro winjore mano mar dhi nyime kod romo margi mano tok keto winjruok ewi chwalo omenda go mag CDF. Mano tok speaker no mar od bura mamalo Moses Wetangula kane ochopo kanyo e romo mar jod bura matimore Mombasa mar temo tego lweny manie kind jod bura go kod migawo mar omenda ewi wach mar omuomno mar NG CDF mabende koro twak dhi nyime kaunti ma Mombasa. Wadani waturi achiel kachiel kod jafwambo moro ma Mombasa George Oko mondo miyo wane ler gik mage matimore nyaka sani. To nyaka sani tok Moses Wetangula speaker mar od bura no mamalo osechopo, weche ochopo kanye. George Oko. Erokamano ahinya Cleopas Oluoch, mana kaka iwache no mana ede kama chuok mosekalo od bura manitiere kaunti ma Mombasa kae koni gisetimo winjruok kendo koro ging'ado mar dhi nyime gi romo margi ma osebedo
gi bagni e chigni ndalo ariyo mosekalo. Waneno ka spika mar od bura mamalo migosi Moses Wetangula ochopo ka mane kinde machuok to gibedo mane romo moko ka dakika 30 to giwuok oko ka koro giwacho ni winjruok obedo. Kata kamano ok adwa wacho mathoth ni mar jofwamb weche ne ni oko. Antiere gi achiel kuom jood bura kaendi mane ni e adwa manyo to ler mane ni to ang'o gene magiwacho to winjruok mage magibedogo. Machiegni ahinya mheshimiwa nyiswa ni to winjruok ni bedo kode bang' wacho weche mage. Awasebet gi spika Wetangula mane obiro nikech bura moncho nego wabedgo mani tiegruok mar committees ne obachni nikech wach mar pesa mar CDF, National Government CDF, nikech ne pesa no onge to en gima onego bed ni nyocha osekel kendo kane wadhi e recess nowach ni bigol bilion 2 wik ka wik, juma ka juma manyaka rum. Ka waduogo to edo no onge, momiyo jo od bura nokoni onge gima dhi nyime nyaka los mano. Koro spika Wetangula kobiro to kelo winjruok momiyo joyie ni koro wadok wachako bura kaka ne dwarore. Gibiro chak nyoro nyo giketo bilion 2 e agulu mar CDF, kawuono bende giketo 2, kiny bende gibiro keto 2, wik manyien bende gibiro keto 2, makoro duto biro bet bilion 8. Mano kiriwo to biro bet chiegni bilion 28 kata milion 28 kata milion 30 kuom constituency ka constituency. Ai bang' mano juma ka juma gibiro keto bilion 2 nyaka koro pesa ni rum. Miyo mano wayiere ni en pesa manyocho si winjruoke mano onego bed ni negol, to gimomiyo ne ok wanyal dhi nyime gi bura kaka nyocho chiki ka pesa no onge. E mier kuma no ai constituency maduong' ahinya ne wach basari. Nyithindo nosechako kawo form, mosefilo form ma basari ka gigeno ni kane wadok juma manyien to koro gichako yudo pesa. Onge kaka ne wabiro bet ka mwatiek juma achiel ka wayalo waloso to kwadok dala to onge pesa manitie. Miyo pesa makoro no oseketi no wayie ni wadogi nikech wang'eyo ni kachako te juma manyien bilion 8 donjo, bilion 8 donjo ma en milion chakre chiegni 28 nyaka 35 madhi bete constituency ka constituency. Mano oromo chako wach mar basari. Gima duong' mwawachi ni pesa ni ok jo od bura ema dware ka gima gin pes gi giwegi gitiyogo. En gir jopiny. Jopiny ema ne rito gini. Onge kaka wanyalo dhi mbele kapok wanyisogi ni magi ma jopiny dwaro makwadok dala to jopiny biro neno ni magi manyocho chiki waduogo go. Ok dwalosa losa to gima timre onge. Wang'iyo nyoro, aparo ni twak makama bende ne otimo nyoro kuma jatend migawo mar planning ne obiro mochiwo kod twak makama ka gima duong' bende nosingo ni pesa gi pod ubiro mana yudo. Ero nyoro nodonjo shillings bilion 2, kawuono bende odonjo shillings bilion 2. Ang'o me nyoro ne pod udagi ni nyaka udhi mana mbele gi ng'anyo kaka kawuono koro spika odonjo to koro uyie kode to pod mbele ka pod en mana singo. Nikech ne gisewacho ni gibiro kete juma ka juma, mok gitimo ang'o, mok gikete. Giketo nyadiriyo kende bilion 2 mano oseter moke constituency milion 6-7 kanyo. Ai bang'e no giweyo winjruokwa. Miyo nyoro kanyo pod giwacho ni wabiro timo nok wanyal yie. Ka koro ne giketo bilion 2 nyoro, gichako giketo bilion 2 kawuono, kendo gikoni kiny giketo bilion 2. Koro waneno ni mano koro giloso maber. Mar ariyo bende ok ber ni wabiro kamwa dak chiegni juma kichulo pesa mang'eny to bura moyalo timre nadi onge. Kwa biro dok kendi biduogi ni bura manonego yal ka watimo nadi wayalo kendi chak ichulo pesa. Miyo gini kwang'iye kata kigori nyaka ing'e ni koni kidhi to hinyruok mane nitie. Kech en sirkal achiel. Pesa mochame hotel ka ma ok otiyo pod en pesa sirkal onogo mwadwaro pesa kuome. Miyo kwaneno ka koro gisechako chiwo nyaka waket piny nikech onge giboro mono kata dok ka ok gichiwo kwa dok e bunge nwakoni bunge bok timang'o ok wadhi go mbele. Miyo ni wayiere. Now spika kubiro mobet kodwa momi ineno kawo dakika matin kata 30 kende. Spika no bet gi jotelo mag committees, jokombe mag committees mane gibet magiloso magiyiere kaka nyo waseloso gi jotelo mag committees go. Koro ne en gima tin gima giseyiere no ema spika biro to wachonwa. En ani koro biro owache kaka spika owuon to nyo wasiko ni ka gitimo ma to wadok.
koro duogo gi gima nyo wawacho ok obiro kaka nyo wadware ka nyo wadware chiegni te to piny ok en kamano. Koro kwang'iyo kaka in ang'e ni nitiere jonyuol kaachiel kod jopuonjre ma sani nomoko e wach school fees ero sani koro wacho ni useyudo chiegni bilion 4 mano modonjo between kawuono gi nyoro. Idwa chako pogo pesani koso udwa rito nyaka odonji morum te kudwa chako poge koso kaka in idwa time nade e od bura? An abiro time ni kosechopo milion 30 modonjo e constituency na mageno ni kaka owuok kaka iwache ni to wik mabiro onego bed ni milion 30 no osedonjo. Mana pani koro romo wanyalo chako chulo go basari makata ka orem nikech basari to biro bet milion 37 kanyo. Kata korem to nitie wanyalo chako gi nyithindo moko kwa chane mwatieke to moko go chopo. Erokamano. Mana kaka winjo janeno mar Ramogi TV mano Laktar James Nyikal katemo mana lero winjruok magitimo gi spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ewi wach chochni manyicha nitiere kane gikone ok gidhi mbele gi burani nyaka chieng' ketnegi pesa mag CDF masani koro gikone e odiochieng' manyoro ne oketnegi shillings bilion 2 kawuono bende gikone ochako ketnegi shillings bilion 2 kowuok e kaunti ma Mombasa ne Ramogi TV nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya Jojao kuom report makare. Ageno ni ang' wayudo mago bende ler mag weche manyien mapod biro, mago weche manyien mag kage kacha. Ang'i chwelo kod odiochieng' ma kawuono saa 3 otieno weche manyien mag oimore. Erokamano ahinya mago bende ang' wayudo e yo moro makare ahinya mago weche madonjo koro kowuok e kaunti mano ma Mombasa. Wadhi nyime kod weche mamoko nyakora Ramogi jongo dano oranga ne weche mamoko bende kotene kod chenro go mag weche mag somo. Riwruok mano mar Kupet oseoduol mochung' ne osach jotich piny owacho mano SRC kaluwore kod lai manyien mara malang' mano bende mag ichudo gigo mago mag udi mano mdeno ni house allowance. Gikone balang' makamano ma SRC koro wacho ni en manyien gin mane ochiw higni bura mokalo kendo gidwaro mondo SRC koro oket ler moriere ewi wach makamano. Kupet bende oyango ni nitiere lai mar chulo balang' mane ogol mano motelo ne winjruok makanyakla kata CBA masani ka bende koro giseyo shillings 4,000 ma bende ichiwo kaka balang' ne jopuonj gino magiwacho ni duoko piny nyadhi mar jopuonj. Wadana tudo achiel kachiel koda nyawadwa Judith Omondi mondo mi okonwa ni nyaka sani gik mage ma osechopo kar kacha ni nyaka sani gik mage mane nitiere nochopo e romo makamano kendo koro sani wawinjane kaka chal mar wach ne nitie. The circular contains absolutely nothing new in any of the remuneration packages it dealt with, including the house allowances. Some of the allowances reported as new were awarded to teachers ages ago, even before the 2016-2021 CBA. It is totally disingenuous for the SRC to wink Kenyans that it has adopted any increase in house allowances. The tiny number of officers set to benefit from the increases would be more properly reached without the drama of releasing the circular. Apparently, the publication of such outdated data by SRC is part of the SRC well-known schemes to frustrate teachers' demands for new salaries and allowances. This is not a laughing matter, and we are taking it further that it is on this basis of those proposals that Kupet will continue its demand on decent housing for the workers. Mago weche motene kod ngima mag jopuonj kachiel koda e yorgi mag tich ni onego bed ni gitiyo kendo gidak e yo machalo nade. Nyakoro Ramogi jongo aranga ne kaunti ma Kisumu adhiye seme ni gik mage matimore kacha. Migago mar thieth e kaunti ma Kisumu koro oseketo kenge mageng'o landruok mano mar tuo mar ambululu kata diep e gwenge ma Kombewa e sub county ma Seme. Ma en bang' ka ji 6 ne ochwal e osiptal ma Kombewa juma mokalo kendo kuom hawi marach ng'at achiel ne owito ngimane.
Tend Migago mar thieth kokalo e jatend Migago e kaunti ma Kisumu, Dr. Gregory Ganda, wacho ni gisefwenyo ni jogo mane dieo ne omodho pi mawuok e yawo ma Magadi. Owacho ni apise bende osedhi mondo mi ochak kuoyo yath mar lero pi kata chlorine e aorano, ka bende okwayo jopiny mondo bed motang' kod pi ma gimodho ahinya to sani mantiere oro mang'eny. Sama chieng' rieny to onge koth, pi dhiga piny to cases mag diarrhea dhiga malo sometimes. To if you are not careful, winyalo yudo cholera outbreaks in the community. Koro team marwa nokawo samples botero laboratories marwa rango ni gimane machando ji in that area mar Seme. To bang' timo investigation wafwenyo ni ji te mane gi diarrhea diepni ne okawo pi e river moro miluongo ni aora miluongo ni Magadi. Koro jo public health nodhi river Magadi to keto chlorine tablets e pigno so that pi te manodhi piny during that week nobedo treated. But intervention moro mane watimo ne wamiyo chlorine tablets e communities living along that river so that gibed gi pi mobedo treated. To sani wase eliminate that outbreak. From Sunday pok waneno case mora mora. Wasebedo gi a total of 6 cases from the time the outbreak nochako. Sani wanyiso jopiny ni kik gimodh pi moko bedo treated. Nyakora mogi jonko woki county ma Kisumu dhane county ma Nandi. Kama ido kanyo ni jokuny mula adek e kar kunyo mula ma Karebe county ma Nandi owito ngimagi bang' ka jokunyo mamoko bende ne opuodhi wacho moingo jok mopogore opogore kendo momuoch kanyo e gwengego mane gikunye e mula makamago. Jopiny kaachiel koda jotenda kar kunyo mula oseo tend county kuom rem kelo kwe kind kweth mag jokuny mula ma osebedo kod sigu, gino manyaka sani osekelo tho mar ji adek ka ji auchiel mamoko bende oseyudo hinyruok mopogore opogore. Anyuola mane owito ngima joheragi bende ne oromo kod jotich kaachiel koda jochung' mag kar kunyo mula ma Karebe kaluwore gi tho mar ji go. Joseph Odhiambo en achiel kuom jok mane otony bang' muoch makamano e kar kunyo mula. Ngot kami serikali nebo bitonin konyo kosarwech. Tulikuwa kwa kazi na hiyo harakati ya kazi tulikuwa tuna nia ya kusiba kuweka satellite na tukafanya hiyo kazi. Alafu sasa ikatubakia ili tuanze koroga. Nilistuka tu nimetoka from where I was mpaka penye niko ilikuwa katu kama 15 meters. Nikasukuma. Sasa mwenzangu akafunikwa na hiyo. Tusukumwa na hiyo pepo ya hiyo wall. Maruti vile wamepiga. Ililipuka. Na hewa ikatoka. Sasa hiyo hewa ndio ikasukuma sisi wanyango akaanguka chini. Hiyo nini ikamwangukia. Akionekane. Kile mtoto wangu alikufa akawacha watoto yake watatu. Kijana ya kwanza alifanya darasa la 8. Na wale wengine ni wadogo sana. Kwa hivyo mimi nalilia serikali tu hasaidia watoto yangu ili asome akuwe kama ya watu. The county commissioner anajua hii maneno. County security team wanajua hii maneno. Nilienda mpaka pale mpaka nikaongea na wao. Sub county security team wanajua kinachoendelea. Maafa ya hao vijana ambao walikufa sio ajali, ni kukusudia. They did it deliberately. Komachielo nyakoro moge jwang'e kaunti mar Elgeyo Marakwet, apisas mopogore opogore mag loch nanga mawuok e kaunti mar Elgeyo Marakwet koriwore kod duol ma ok mar piny owacho chako chenro mar timo apedha ne johala matimo ohala mag kong'o makopuodhi e alworano. Koloso e romo mar chiwo puonj ne ruodhi mag gwenge e yore mag kedo kod kong'o ma ok opuodhi, komishona mar obila ma Keio North Diana Wekesa wacho ni e kinde machon ne gitimo apedha mar mako jok manyuo kendo puko kong'o. Kata kamano ohala makamano bende pok orumo, kendo koro nyaka gimanyi yore makare mag kedo kod ohand kong'o ma chik ok opuodho.
Sensitization Forum has given us an avenue, an alternative method of actually handling this illicit brew. And from their approach, it's an approach that involves embracing these people. You know, they're members of our society. They are our family members, our brothers and sisters, our neighbors. It involves bringing them on board and rehabilitating them in a way in which they accept to change from what they're doing and embrace alternative ways of making money. We also teach them the skills to share the transformation with many other people. We have seen this being so successful. We started with 7 women, ladies who were transformed, and then those 7 ladies, they went and they transformed other 20-something ladies. And right now, the transformation has gone on until currently, as I speak, we have about 3,000 women in Elgeyo Marakwet, together with the other counties, who have been transformed, and they are doing some good businesses in their home states. We thank God for this. Na nataka niombe kama director wa Jiptevo ya kwamba njia hii ambayo hii Alai wamefanya Elgeyo Marakwet na Baringo na kule Wasingishu na Nandi na West Pokot, nataka niombe kabisa tafadhali tufuate hii njia kwa sababu ya testimonies wakina mama wengi ambao wamebadilika. Actually brewing wa mama wanafanya because they have no knowledge, but now because mimi nilipitia kwa hiyo painfulness of brewing na kushikwa na chiefs, nina wito kwamba nitawafikia wamama kuwaeleza jinsi maisha yangu ilikuwa hapo mbeleni na jinsi nilivyo sasa, so that tukuje tukiwa na wamama wengi na hata familia yao ikae mzuri jinsi hata mimi ninavyokaa wakati huu. Nyokora mogejo ankoro ka waduogo machini county ma Nairobi ka dhia county ma Kiambu. Gedo mar apaya madonjo baba yao machiegni kanyo kod apaya ma chani ariva e boma mathika county ma Kiambu iyango kaka okang maduong mar tieko dhugruok mag nyamburko e apaya no. Gedo no wachore ni dhi jiwo yuto mar oganda kendo kelo yot ne joriembo mopogore opogore mag apiko mabende osebedo ka ketho saa kaluwore kod dhugruok mag nyamburko kachiel koda kama seche mag apaya mayudo jowuoth kod joriembo e apaya no. Jo apiko go kotele koda Carolina Njeri kachiel koda Steven Mwangi okwayo piny owacho ni mondo kas chenro mar gedo no, kagi wacho ni piny owacho onego medo yawo nderni mamoko mondo kas chenro mar keyo chiemo kod gige ohala. Giwacho ni mondo chieng' moro boma mathika ochope rang'iny mar bedo boma maduong', nyaka los yore tudruok makare koting'o bero apeyni kod keto teyni e geng' apaya. Na tunafurahia sana kuona hii maneno ya upanuzi wa barabara namna hii ni afadhali kwa kila mmoja, kwa sababu kuingia na kutoka huwa inakuwa ni ngumu sana hapa Thika Town. Hapa kwanza hapa tulikuwa tunapata shida hapa. Mkija barabara ni nyembamba hivi. Na unaona magari yanatoka speed kutoka upande wa Murang'a. Kwa hivyo huwa kuna hatari. Hata kule kutoka tu unakutala unaweza kuhatarisha maisha yenu na pia abiria. Traffic imekuwa mingi sana pande ile ya kuingia Thika, ukiwa kule juu Gatito from Crevas huko juu imekuwa mingi zaidi, but with this unaona kama mimi natokanga na hii hata kama ijaisha hivi bado natoka nayo, imekuwa mingi zaidi, so hii ikiisha itapunguza ile. Bala kusema kweli imetusaidia sana kwa sababu imeondoa hii jam ilikuwa hapa na pia accidents. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Hii barabara ikiwa venye iko tunakuangana shida, manake hatuendagi kufanya kazi kwa haraka manake ya hilo jam. Pengine hata gari zinakunywa mafuta, lakini ikikuwa imepanuliwa gari tutakuwa tunatoka tu, tutakuwa tunaenda shughuli, kila mtu atakuwa na shughuli zake tukiwa kwa laini moja. Nyakora mogejo agi duto mantiere kendo yudo kanyo mago wach mawuok e county ma Kiambu Thika. Wacho ni gigo koya nderni mopogore opogore ere kaka gidhi bero chenro mag timo ohala. Nyakora mogejo kanyo bende koro yena mondo akaw yweyo mar ariyo chenro ni mara weche manyien mag Migago. To motelo ne mano e asome ote moko bende no singo ni imiyo wapachi kotenore kod chenro ma okelo ni achiel kachiel sani. To koro aranga ne jogo mantiere SMS kacha ni owache e yo machalo nade. Maimin Avril kani gembra buora wawacho ni ya wali tok chwer remo wawacho kotenore kod weche manyien wede mano walioko kanyo mag goyo mos pakende ne mosenindo Professor George Magoha wawacho ni nigi kwe, Nyasaye okel chunyi bende kamo kwe. Moses Awino kani Kasarani Nairobi wawacho ni aneno Ramogi TV maler ahinya ka aoro ote mar kuyo ne familia mosenindo ngire George Magoha nikech ne en ng'ama
ne tiyo matek ahinya. Erokamano ahinya min Avril. Ote magi medo mana donjo kar kae. Masi awinjo Migago maber kan tiere kama ntiere ka kono kana ni ntiere kanye ngene chenro mar Migago gimoro mora mitimo kanyo. Juma Isaya aneno Ramogi TV kan Vihiga owacho kanyo ni en bende omor gi chenro Ramogi TV ler. Masara an lui erokamano ahinya. Wayudi bende kanyo ka ntiere Ramogi TV wayudo maber. Oru ma Nyambok Oyugis dala wayudi Uruma Nyambok erokamano ahinya kino Oyugis dala. Rosemary Atieno wacho ni ka an Kabondo awinjo maler ahinya. Wacho ni an gi kuyo kuom tho mar jatend somo machon mano George Albert Omore Magoa. Erokamano ahinya kuom ote mare. Medoro gi nyakwara mag jwang kotenore kod weche manyien mabende wakeloni. Gwacho ni gimwa gode kod aore mondo migi chop ni diero di kanyo kama intiere en moro mar bedo kodi kinde duto wakawo yweyo mar ariyo kama duogo weche manyien pod dhi nyime. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakwara Mugejwang, chenro mar Rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango. Kama wakeloni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre Rupiny wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano watude kod reporters magwa e kor gwenge e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en Rupiny. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre sa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, sa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Ganda sim tupo side. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyaba manyo tengo tiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekam na mezubana na chekia kisubari mambaru ni mekam na meja. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Ngeso ka Ngeso sa 5 otieno. Mana e Ramogi TV. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot.